Jakisumo Kanyakwar Mokeo Nyakach Sango machiegni e weche manyien. Kweth mar Azimio la Umoja mano koro bende owacho odiochieng' ma kawuono ka gisundo piny owacho mano mar Kenya Kwanza mondo mi okaw okang' mano mar wito oko osuru moko ma koro oketo nengo mar ngima matek e pacho ka. Raila Odinga gi nyawadgi Kalonzo Musyoka onyiso luoro ni wach mar osuru ma koro kata nuro oganda mopogore opogore e pacho kae biro luto piny Kenya e bugo matut. Jotelogo ne olero ni mae en saa ma koro onego piny owacho mar Kenya Kwanza ka otel kod William Ruto one kanyo ni omany rode mago ma ginyalo dino mago mag mibadhi kaachiel kod keto lwasi maber mano ne joket mwandu e pacho kae. Kwethno bende onyiero mokalo twak ma Ruto nyochiwo e od bura kaluwore ni ne ok omulo ngima jodak ma yuto margi ni piny. And that ties in with The country is going through a recipe of policy mistakes, failures, and shortcomings served in an authoritarian, paternalistic leadership style. Nobody in government cares about building broad public support around these programs. Everything is forced down everyone's throats. In the run-up to 2022 election, we warned that the sectors of every economy are intertwined and you cannot benefit one sector by denying the other. We warned that Kenya Kwanza was never going to help the hustlers by robbing the rich and the middle class. In the wake of the Finance Act of 2023, we warned that no nation can ever tax its citizens into prosperity. The cost of living is demonstrated by the growing gaps in poverty and inequality brought about by harsh and burdensome taxes that take money out of people's pockets rather than putting it therein. Kenyans are crying heavy burden of taxation. Despite the conflicting explanations, the primary causes of economic slow growth, indeed depression, are not solely attributable to global events, but rather economic mismanagement and endemic corruption. Kamachielo nyakoro mogi jong jo